paro mane jafwambo mar Walter Nyembaga oyudo thuolo mar twak gi Gavana Ayacko kod jopiny ma Migori. Jokaramogi Ajwang' ne giyudo thuolo mar chiwo manifesto maggi kane gidonjo e PC tok chamo muma. Bang' bedo PC, tich dhi nyime kata tich ok dhi nyime. Jopiny ywak ni chenro makende mar chopo dwaro margi ni kare kata ngang'. Wayudo thuolo mar go mbaka kod governors ahinya to county namba 4 Dr. kendo bende senior council Jojo Chilombogo machiegni Ramogi TV. Erokamano kuom miya thuolo mondo ambek gi jowinjo mag Ramogi. Gavana, tok chamo muma moko kuom gik mane singo ni biro timo. Jopiny gombo ng'eyo ni to isechopo kanye, isego okang' mane. Wachak gi Migori County Referral. Ne wayudo kaka emergency gi kuonde mamoko pok otieki. Gin gik makoro wasegero motieki ma equipment mag gi kama nitiere blood bank. Ineno remo ma irwako ne jatuo ni. Mago wasetieko te. Kidhi e osuptende wago te. Waloso health management information system ma wang'eyo ng'ama nobiro thiedhi, gima nothiedhene to gi yath manomiye, ma wanyalo ng'iyogo kaka stock wanitie mondo kik wabed gi stock out gi dho wagunda. To penjo maduong' en ni bende bad migawo marakore gi weche mag thieth ki chiedho e osiptende machalo kaka dispensary. Kuom ranyisi Koweru dispensary. Wan gi $81 mwatimogo facelift mag osiptende wa matindo. Ok wadwar ni ka ng'ato dhi osuptal to konena nena kaka sura mar suptal chal ni to buoka matuone medre. Waketo kar losruok maler, pige matindo ma ok ti fereji go nitie, osuptal idwa no wir maber, stima tie iye kanyo maber. Gavana Ayacko puoyo okenge mosegoyo e sekta mar thieth to jopiny ma Migori to ni kod report mane wi sekta ni. Chon kan wabiro district ka to kata mana panadol ne dhi ng'iew ga oko. Sana no kata district idhi nyayudo ka hospital ido ka yedhe nitie, jotuo ok chande ido ni ndalo ka ido kata koriyo kata mana ji adek otanda achiel. Sani ido ka thieth dhi maber. Kidhi gi gari moro ma tiende duong' gi jatuo ni to yath ibiro miyi, to japiny ma kawaida ka ibiro nyisi ni dhi e hospital ma oko kata chemistry ma oko mondo mi yude yath. Gavana, achiel kuom mise mane ichwalo ne oganda en keto choko mar osuru obede yo manyasani. Isechopo kanye? To ichoko pesa di? Sani wachoko at the rate of 73%. Koro waseketo till number kendo waseketo yo ma ichoko go pesa manyasani. Medo yudo osuru e Migori County kopogore gi machon wamedo gi 19%. Chiro ma Migori nyaka chop seche gende. Bende nyalo lieko ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni gini ochopo kanye? Giywak ni gitinde gipedho nyaka e daraja. Ne wasedhi walime ma waneno ka contractor nitiere e site. E kind mbaka wagi contractor obro rumo higa ni chirono. Waseyudo negi pesa ir World Bank kendo waloso committees manyien mar loso chirni moko kendo bedo gi municipalities manyalo rito. Chiro nitie ma wasegero, wantie gi Ramogi, mano bende osetieki, nyocha waseyawe nyake mar dhok mano dhi nyime. Kuma jo uso usene tok ber to kaka nosingo to ni oloso chiro to aneno kadhi mbele. Wapenjo kenge ma osego e gedo mar apaya e kaka mar C13 e kind mamoko e kaunti ma Migori. Wan gi yore madonjo chiro kiwuok e dho daraja to moro luoro dho Equity kocha to dho utuche main stage. Kaka othuchuok ok kaka waringe onge. Yo kendo ma kwae ni oketnwa e lam kanyalore en yorwa mowuok Kanyawanga to biro kuoyo kodalo to chopo Madiaba to chopo Dede kae to ridore Nyatambe to wuok Nyatambe dhi Odongo to tudo Rapogi. Ma en yo ma koketno e lam to biro tudo constituencies adek. Ma en Uriri constituency, Rapogi, Awendo constituency, kae to dhi omakore gi Rongo kuma Kanyawanga nitieno. An tiere gi pesa mowinja los go apaya kendo chenro go nitie machiegni kete gazet. Nyocha aseloso procurement plan moromo ma nyocha wasekete gimoro e platform mar IFMIS. Ma ka gik kiny ma en Sabatoni gi Monday wasechako landogi mondo contractors obi. To chenro mar pur e kaunti ma Migori chalo nade e kuonde kaka Nyatike, Kuria e kind sub counties mamoko. Lower Kuja irrigation scheme civil works mag oula wang'eyo ni nitiere joma dwa puro kode mchele mano warwake tik, jok mwadwa pure ndawa warwake tik, jok mwadwa pure bel mar sogam warwake tik. Machiegni ni ibro neno ka wabiro kanyo
kata gi waziri Linturi kata waziri machielo mondo watieke. Wan kode chenro e geto ng'anya kambi wano wasekete pesa 15 million kendo wakonyo jokuria makanyo mondo okel rabuon mondo rabuon ni mondo obed chiemo minyalo uso. Soni watemo loso wachne mondo kako chiwo ga chiro ne jogo mopidho tiang' koro bed no nyalo chulo gi e gope ma en go kendo bed no nyalo konyo gi e purno. Chal mar yudo pi Migori chalo nade? Sida mar pi to pod en shida i Migori town ka pi to pod ok japiny yudi e yo madwarore. Pino e matek nikech iyudo samoro idhi aora idhi yudo ka aora no be olil iluoke losruok mag nyithindo swage be kalo mana kanyo. Pi mane wayudo ka ogo chonge piny ok nyalo tiyo nikech achiel kata ariyogo wasetimo 100%. Koro tich mwadong'go en medo sambasa pini dhi ir jok manyien mane chenro madhi nyime. Ei department mara mar water an tiere gi chenro mar kunyo boreholes mang'eny mokadho 40. An tiere gi chenro mar loso pi masori nikech Sori town bende dwaro pi. An tiere gi chenro mar loso pi ma Kegonga, loso pi ma Uriri, kendo loso pi ma kuonde mamoko nyake ma Isbania mondo joge omed yudo pi. Yore somo chalo nade? Bende oseger sikunde mag ECDE moromo to omenda mar siro somo kaka mar basari mawuok e apisi mar gavana bende nitie. Ei budget manyocha watimo ni waseduogo basari ne nyithindwa duto kendo ei ikomenda madhi rumo dwe mar 6 higani wadhi pogo basari ne nyithindo 20,000 nyithindo 17 e every polling stream. Gavana, gedo mar alap mar tuke ma Migori, the new stadium, chenro mare chalo nade? Wanyalo chako goyo adhula kapok odeko koso watimo ore? An bende kora yude adwaro na tieki e higa achiel mondo abede gi kar adhula. To kendo ke Migori County kende wadwaro ni community playgrounds bende walosi, wakete goal post, wapae iye, wapidhe lum matin, wachiele ka wanyalo lose terraces achiel kachiel e sub county mondo kula adhula ogore, tuke otugre kata mag mine. Bende en adieri ni Migori County nigi rowere mathoth mapok oyudo tich mosiko mana ka duong'o dhod gavana, to gavana osemiyogi singo mane? Vijende wa ma owe skule klas 8 kata 12 manyalo dwaro certificate manyalo miyo bed gi nyalo mar dak maber, gibe watengo negi pesa e ward ka ward, wadwa kawo gi 10 mondo 10 gi bende wasudgo, wachul negi gima nyalo miye nweng'o, olou monyalo luwogo rech mopogore gi miye rech e thuolo te. Ka rech no koro ongen bo bedo jalupo monyalo yudo rechne ebo miye jomoko. Osingo ni jo boda boda odhi keto mondo mi ong'ad rishit. Nyaka gi sani onge ja boda boda ma ng'ado rishit. Jok mane tiyo chon jodongo ma nitie atiya kata ke county government pok ochakore ema pod ng'ade nyaka kawuono. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ka wadhi mbele nyakor moko jong'edo ni jodak